E gweng' ma Kapo e kaunti ma Turkana, jopuonjre osebedo kaonge kod klas mag ECD kendo kuom kinde malach gisebedo ka gitiyo kod yien moro e tayo chenro magi mag somo. Skundni mosebedo kitayo kod jopuonjre manochiwore koro luoro nitie ni ok bidhi nyime yo makare bang' yienno ne lwar kendo weyogi maonge kar jot. Cynthia Onyango nigi mathoth. Ma e kaka chal en e sikund Nasar ma Kapo manitie e Kuresoi e kar chung' od bura ma Turkana ma milambo. Japuonjni temo miyo jopuonjre peny mar giko tam mar 2 ka jopuonjre ndiko e lowo kuom koso buge kod kalam. Dweche 7 mokalo ne omenyo midhiero makama, to kata kamano onge lokruok moro amora ma osebedo e mar konyo sikundni. Watoto wetu wanahangaika kupata chakula na maji tena pia na blackboard. Hakuna blackboard yenye tunafundishia watoto na machokas. E kinde magi duto, japuonjni mane ochiwore kendo ne ochopo e klas 2 kende lero ni midhiero maduong' en ni yien ne miyo jopuonjre tipo kendo koro sani lwar ne piny nyiso ni ok gibiro yudo thuolo ma kamano. Kaunti atusaidie darasa. Tulianza hii shule 2021. Sasa kama saa hii tuko na miaka 4 hivi. Riwruok moro mar rowere ma Kapo oriwore kendo gero kar jot makama mondo okony jopuonjre kuom kinde ma midhiero mar yamo to pod dhi e nyime. Jinsi mlivyosikia kuwa shule ambayo inapatikana karibu na Kapo iko kilomita 15 kutoka hapa hivi ambayo iko Kasuroi. Leo imetupasa sisi tuweke darasa hapa ili ndio hiyo umbali uwe na uwepesi ya watoto kupata elimu, na lengo letu ni watoto wetu wapate elimu. En kwayo kendo lamo mar japuonj Elizabeth Lokale ni tam manyien sirikand kanti biro yudo ka oselosonegi kar jot mondo okony jopuonjregi. Cynthia Onyango, Ramogi TV.